Nyakora mugia jonga ka thuolo makende marwa kenonro mar gazeto kinyi makawuono nyinga Joyce Oduoro. Kinyi makawuono Cleophas Oluoch osekelo ni weche manyien kendo antiere kae kod Cleophas Oluoch mar mondo mi wanon ni gazet mar Daily Nation kachiel kod mano mar The Standard. Cleophas machiegni nonro mar gazet. Erokamano Joyce. Wantiere kod gazede ariyo kinyi makawuono, gazet mar The Standard kod gazet mar Daily Nation. Kwang'iyo weche mag gazede gi omiyo peko kinyi makawuono ka unaneno ka weche bet opogore kata kamano nitiere moko machale gazede ariyo gi. Kwang'iyo gazet mar The Standard omiyo pek weche gino momiyo DJ Evolve kata nyola ma DJ Evolve nokawo okang' mar koro weyo bura mabende ne gimako ne jaod bura ma Embakasi East mano Babu Owino. Mane wach ma The Standard omiyo peko kinyi makawuono. Daily Nation taneno kae gino ma koro sani koro giwacho ni jatend piny Kenya William Ruto kachiel kod ogai mar Azimio Raila Odinga nyaka sani koro giseyudo wanyalo wacho nen ground ma moro machal kata gigo machal ma koro gidwa bedo gode twak ahinya tok ywaruok. Wanyalo wacho nen ywaruok kuom kinde malach kalure ni gise manyo kata gisebedo ka gitemo manyo yore ma koro inyalo kel godo kwe, inyalo fung godo nengo mar ngime pacho kae kachiel kod keto gik mopogore opogore ma bende Azimio dwaro kata dwach Azimio la umoja. Kata kamano adwani wachak kod gazet mar The Standard kose gazet mane mineno ka nyalo moro jopiny kawuono Cleophas. Gazet mar The Standard kantie weche momi pek yaromo kacha ariyo maga Raila Odinga kod William Ruto kweth margi makoro oseyiere weche ma mbur magidhi bedo kacha kod twak kachiel kod akayo technical committee margi bende gigo magidhi bedo kacha ka gimiyo pek ka gichako twak margi ayanga madhi bedo kacha kuom ndalo maromo 60. Ogeni miti kata winjruok mabende gisekete kokgi mano karo ka chodo chiemo nyoro ka Chris Owino bende oseleronwa wachno kod mano mar DJ Evolve kod Babu Owino mabende koro osebedo thuolo mano kalure kod burano bende mane make ka itene kod wacho ni chielo gi magina mabende ro wach ni ro ongi bura kacha ma onego bed ni oduoko weche makamago nyakora muge jwang Joyce apani mano achiel kuom gigo madhi bedo kacha ka wamiyo kata bende kirango gazet mar Daily Nation kod mano mar The Standard weche wacho ni chal mantiere iye ka nitie weche go mag ng'we mag Budapest mabende noneno kar kacha kod mai mara Jepchirchir Judy Jepchirchir maja first choice mabende koro wacho ka nyoro nonyiso achaya maduong' ahinya ka otenore kod wechegi mago mag manyo ne oganda kata singo mane ochiwo mar manyo ne joma tindo moko tije e pinje maoko mane ok ochopo kare makoro okete ochopo nyaka e nyim Senate. Ngin weche moko maparo ni gazet mar The Standard bende ondiko kar ka koro iwacho nang'o El Nino bende koro biro iwacho kanyo ni ero oganda ochom kanye kama gintie sani gin mage. Weche makamago kata kotudore kod weche go duto wadwa mana lidho matin kalore ne nonro mar gazet ok angwa som gik moko te kwaza somo gik moko te to jopiny biro nyiewango. Kata kamano adwani wachak kod wach mar DJ Evolve mabende nitiere it gazet mar ariyo kod mano mar adek mano mar gazet ni mar The Standard mwachako godo kinyi makawuono. Kwang'i it gazet mar ariyo kanyo mane kanyi wacho ni nyaka sani koro otem fuon kata otem lernwa gino momiyo bura mabende ne omak ne mano jaod bura ma Embakasi mano Babu Owino gino momiyo bura makamano oruombore piny kata ogore Luanda atok ka bende ulieko ni ne ochielo gi magina DJ Evolve mano kar tongona moro mano bore Nairobi kae ka bende nitiere kwang'iyo gazet makamano nitiere wanyalo wacho ni gin gigo mabende ok nochopo kare ka bende wacho kanyo ni nitiere apisa mabende ponono nokawo kata DNA sample mar magina mane ogol kuom DJ Evolve to kano setero hospital magigo duto ok nochopo e do nitiere gik mopogore opogore mabende ne ochopo e do kanyo ka bende wacho ni onge ng'ata mabende noneno kata rakruok makamano iwacho kanyo ni onge obila mabende ne ochopo kacha. Wang'eyo ni kinde ka kinde gimoro kosetimore to obila chopo ga kacha iketo wanyalo wacho ni tol moro maratong kama tiwacho kanyo ni crime scene onge obila manochopo kanyo bende iwacho kanyo ni DNA results kata duoko mag DNA mabende ne okaw nokochop gi e do kacha ka bende iwacho kanyo ni ne onge obila moramora mabende nochopo kama masira makamano notimore ka bende iwacho ni nitiere obila mane odhi kawo magina no
to ok nochopo e doho kacha, matiende ni akia ni magina makamano nolal kanye, kose obila makamano ponono neno obila mabandia, kose ang'o manotimore. Ka bende iwacho ni bullet ma bende nogol kacha bende ok nocheke yo makare, ka bende ne ntiere kod DNA strains mora mora. Mago moko kuom gigo ma bende koro maling' ma bende wuok e bura makamano gi sani. Onyalo bedo ni en jok mane wewe gik moko aoya en gwede beda fwa nikech iwacho kanyo bende ni pistol manotiko kacha kod exhibits mamoko bende iwacho ni noko otimnegi labeling kata noko migi labels moko makare. Joyce, jok ma nenoga weche mag crime scene ka gik moko timore kaka kamane gimiwacho ni ero muoch mar magina ne ntiere, gima nyalo bedo kar ka ne dieri ne otimore, neno weche moko ma otenore kod chielo kod magina. Pistol ni nok bedo label miwacho kata ni mae nikech gi joka wagi mo to giketo kama giketo ka ni 1 ma 2 ma 3 iwacho ni exhibit 1 exhibit 2 mago ne onge gima notimre kanyo. Ka iwacho ni nitie moro monego bed ni dhi timga ne test ni risasi mowuok ka to wuok e bonde mane to nen mar ng'awa e kinde mane gigo te no kata ka timore. Machielo bende mantiere ka nitiere oboke moro mane koro kwayo ni mondo tim nonro kata analysis ma bende koro iwacho ni onge tarik. Joyce, kantie gik mang'eny ahinya ma odong' adong'a, iwacho ni ochalo ng'ama noko mako tich malong'o e kinde mane time, kachiel kora kamachielo ero the investigator kata jatim nonro maduong' mantiere kar ka owacho ni noko chiwo certificate mano mane ntiere kanye mar wang' dede mano kama ne ntiere kacha gini certificate ting'o ga timestamp timestamp chakoro okete kacha nigi saa kod tarik gi kinde mane video no bende okawe, en e duration mane onyiso gino manotimore achiel kachiel. Certificate ni gin mage mago certificate mantiere kacha kirango weche go mag CCTV kachiel koda kamachielo iwacho ka ni the lead investigator bende ne oko record statement mora mora kata noko ndiko dhoge kotenore kod wacho ni chielo gi magina mano DJ ni mano DJ Evol gin gik moko mathoth mabende koro wacho ni gigi duto rem mane gichope kar ka jalbura wacho ni Felix Orinda DJ Evol nonego bed ni geno ni mondo DJ Evol obed ang'o state witness kata kamano duogo wacho ni nokondike kaka achiel kuom state witness. Magi wanyalo wacho ni magi mana achiel kuom, wanyalo wacho ni ponono weche ok odhi e yo makare kata korka pakora Cleophas aparo ni ponono nitiere kaka mibadhi moro nodonjo ka nikech weche makamagi king'iyo gigo duto ma ok notim kare ponono dino bed ng'at machielo, ng'at ma ponono ok nen kata jaod bura makamae ponono do ter kata jago manochielo gi magina DJ Evolve e do kata kamano nitiere to mopogore opogore masani koro waneno ka nitiere kata magi maling' ma koro wuok nyaka sani to kwang'iyo bathe kanyo nyaka sani koro wang'e ni jaod bura ma Embakasi mano Babu Owino bende ne odonje ogirimiti koda anyuola mar DJ Evolve mar mondo mi one kaka ngima DJ Evolve biro bedo ka dhi mbele e yo makare, obiro bedo komiyo gi omenda moro kata ka bende obiro bedo kosiro thieth mare. Ka bende giwacho ni kapo nono ni odhi ataro mar winjruok ma gintiere godo to kanye makoro gibiro kawo ne okang' machielo. Mono bende kama ntiere kar kanyo ka winjo nowacho kanyo ni mondo ngima DJ Evolve dhi nyime yo makare bende nowacho ni ok obi yudo kwe en owuon nowacho ni kwe ma kamae en gimoro ma ok obi yudo kapo ni DJ Evolve ok otimo ang'o ok ochung' kata moro mare biro bedo koneno ka DJ Evolve ochung' bathe kendo ka ngima kendo wacho ni oikore kata mar tere e pinje maoko. Iwacho ni deal ma kamano romo pages 18 gik ma giwinjore kar kacha ma koro chopo ni bura ni koro wuok kuome maga gik moko bende mantiere kar kacha kata sani bende nitiere weche go kacha ma koro nowacho ni odhi chulo mano balance ma pod nitiere kacha e hospital kata omenda ma odong' mana achiel kuom gigo ma ondike winjo mano omenda ma en milion 17 kamano en omenda ma kore lach mabende kinene kar kacha magi moko ma ineno ka josebedo kacha ka ichulo ga mos to koro modong' e wiye kanyo ma koro kirange owacho kanyo ni omenda ma koro osedong' kacha ka koro DJ Evolve ne pok ochulo e hospital no mano mar Nairobi Hospital romo kacha omenda ma romo milion 8 magi bende ondik kanyo ni ero oyie mano mar owacho kaka osebedo kotimo e bill mano ma osekalo mano romo kacha era 17
makoro sani ero dong' aboro en gimoro ma pod biro dhi nyime mondo mi one ni ochulo kaachiel koda ka bedo kod nas kata jarit mano e kindego ka gintiere e ot kata home nas ma bende dhi bedo kar kacha mondo mi orite kinde ma intiere ot. Ilero kanyo makare ahinya Cleophas, adwa ni wadhi mapiyo piyo. It gazet mar ang'wen ok adwa ni wamul kalore ni wadhi bedo kod jalony ma bende biro bedo ka leronwa matut ahinya ahinya kotudore kod wach mar koth mar El Nino ma bende koro nyaka sani osewach ni biro chakore ayanga kochakore dwe mano mar 9 e pacho kae nyaka dwe mar 12 to bende nyalo chopo nyaka Januar kata dwe mar 1 mano higa manyien. Wach ma kamano ang'e ni wabro twake matut kod jalony ma bende wabro bedo godo odiochieng' ma kawuono. To bende mane ite mar ang'wen kanyo Joyce iwacho ni nyithindo maromo 40,000 nigi thuolo mag ndalo 9 mondo mi gior kwayo mar ola kata mar omenda mago ma gidhi tiyogo kuonde tiegruok mopogore opogore mbalariany kuonde gik moko. Iwacho ni sani deadline ero ringo ahinya kendo dhi chopo kendo dhi rango kanyo ni ere kaka gidhi bedo kacha mano koromo kanyo tarik 7 dwe manyien odhi chalo nade mani kinde ma wantiere sani. Dwe manyien ero chako kiny oganda dhi bedo kacha ka pod nitiere line mag help koso to bing'eni wang'e ni dwe mar 7 ne ma jopuonjre mopogore opogore dhi e skul ka bende iwacho ni nyaka sani jopuonjre madirom 100,000 ema osechwalo kwayo margi mar mondo mi omigi omendano mar scholarship kata loans mago mag help ma bende ikawo gi sani. It gazet mar 6 Cleophas manen kaluore kod ogirimiti ma koro nyaka sani riwruok komiti mano ma bende olos mar Kenya Kwanza kaachiel kod mano mar Azimio la Umoja nyaka sani koro giwacho ni nitiere gigo chike ma bende giketo piny ma gibiro bedo ka giluwo e kinde mag twaka ka bende weche mopogore opogore oket kae ka bende achiel kuom gigo ma bende koro giyiere ni gibiro bedo ka gitwake mano oriwo loso kiewo manyien kata mago ma bende iwacho kanyo ni redraw the boundaries ma bende onego bed ni iloso kod duol mochung' ne yiere pacho kae IEBC. Wantiere kod wechego mag keto apisi mano mar jatend kweth mapingo piny owacho kaachiel kod apisi no mar Prime Cabinet Secretary magi achiel kuom gigo ma bende koro wach ni gibiro bedo ka gitwake to ang'e ni gin gi thuolo mar ndalo 60 mar twaka ka twak ma kamano bende giwacho ni Jo-Kenya biro bedo kod nyalo mar luwe achiel kachiel. To Joyce kata kiluwe achiel kachiel gima nitiere kar kae Kimani Ichung'wa wacho ni en gimoro mane giere mono mano otimre kata e framework mag koro ne gigoyo konge kata gik madhi tayo weche mag twak mopogore opogore kar ka gilero kar kanyo niya ka ochuno ni gima gilose nyaka chop ne jopiny to gibotimo kamano mondo mi ochop e wang' jowi ma pacho ka duto mondo jopiny ong'e gik madhi mbele. Kata kamano Klaus ni kata pend iwacho ni kama gilose ni kotenore kod twak margi kind Azimio kod Kenya Kwanza gima kitemo wacho kar ka Joyce en ni oganda ok dhi yudo thuolo mag winjo gik mamoko madhi bedo katimore mana jokanyo ka wacho ni kawuono gima dhi lose ni jopiny nyaka ng'e we wakon jopiny kanye botere to ka gik moko da lose ma iye ka otenore kata kod weche mag IEBC mag pek mar ngima moko dwa ni jopiny mondo winji udhi loro negi oko to mano tiende nang'o udhi bedo ka limit weche gi mago mag public participation kata mano mar public oversight koro ka girango weche magu kaka untiere kacha apis no bende jok mantie kar kanyo gi jogo ma ichulo mana gi pes jopiny to bende ka gidange gik machalo kamagi gin gik mage ma koro gidhi miyo pek. Iwacho kacho niero gin gi weche go mago mag national unity ma gibedo ka girango inclusivity e weche gi mago mag nywando ji mopogore opogore e lemo ma imiyo ji mago migi mopogore opogore mago ma pacho ka kaachiel koda ka loso ne gin gik mage madhi bedo kacha ka nyalo kelo kwe kind kweth mopogore opogore ma ka garango kata nitie mago mag 2/3 ka gintiere kar kanyo ni mage moko mar neno ni bende nitiere pogruok mar kit chwech marom bende kuonde mopogore opogore kata tije michiwo ne jotije moko mapacho ka koro en gimoro mwariti ni odhi chalo nade. Kopogore kod mano piny kanyo wantiere kod Chief Justice Martha Koome odiochieng' manyoro ne osidho ayanga iwacho kanyo ni en African Court mokwongo ma bende biro bedo e gwengego mag Lodwar. Nyaka sani koro African Court ma kamano iwacho ni biro bedo ka konyo e chiwo yore machielo mag yudo ratiro mar jopiny. Ka bende wacho ni African Court ma kamano ma bende nobedo launched mano iwacho kanyo ni en e kukuo
Ateni AJ Sweet mano odiochieng' manyoro mane kinde ma bende nowacho ni kata obedo ni wach ma kamae mar loso African Court kata yalo gimoro kokalo e chikewa kaka oganda ok en gino ma ponono en alternative. Kata kamano wacho ni ochiwo thuolo mar mondo mi jopiny e gwenge mopogore opogore omany yore mamoko mag neno ni jopiny oyudo ratiro makare kata mapiyo ma ok ochuno ni ng'ato nyaka dhi e doho kacha ma seche moko buche nyalo dhi mbele kuom thuolo malach. Wang'e ni weche ma kamagi dhiga piyo piyo ka ng'ato ponono koso ni to dhi mane anyuola kacha. Gino ma koro nyaka sani wacho ni en African Court ma bende koro biro konyo ahinya e tieko ponono gwandruok matindo tindo mayudore e gwenge mopogore opogore. Jaratije mar doho mano Anamadi bende ochiwo ler ni gedo mar doho ma kamano e kaunti ma Turkana to enye gwengo mag Lodwar dhi bedo kacha karumo giko mar higa ni goro morito. Kamachielo bende Justice Lenaola bende oloso odiochieng' manyoro e nyasi nogo ka oloso ewi keto weche gi e mbui mago mag miyo oganda thuolo mar keto ng'ur magi e doho kacha kokalo e yor mbui. En gimoro ma bende Joyce wanya bedo kacha ka waneno ni files moko lalga e doho. Isaac Lenaola, Justice Lenaola bende koro loso kar kacha kowacho ni lal mag fainde makamagi ok bi nenore mane kinde magintiere kar kanyo. Mago weche motenore kod weche ko mag doho Joyce. To bende ite mar auchiel kanyo Wamatangi kod MCS koro nogwandore e Ruiru mano ka ipogo weche ko mag basari. En gima chalo nade? Obiro mana kinde machuok ka MCS moko nowacho ni tich otamo Wamatangi mano e kaunti ma Kiambu kendo koro gida thiche oko. To MCS mamoko go bende ne wacho ni Wamatangi ponono tiyo kod basari maga kosechako otimo campaign kokale basari. Wantiere kanyo kod MCS mopogore opogore ma bende no balo kode moting'o Kennedy Odhiambo mar Kahawa Sukari, Zack Macharia mar Kiu, wantiere kanyo kod Brian Sine mar Wendani, wantiere kanyo kod John Kamande mar Gitothuo kaachiel kod Kimani Wanduthi mar Biashara kod Donna Kindiki mar Mwiki. Ka bende nyaka sani koro en ywaruok ma bende nomiyo obila nyochopo nyaka kacha mar mondo mi ponono temane mar kik tulo maduong' muoje kinde makamagi. Wang'e ni nitiere governors moko madira korka sani gisechako timo campaign. Wacho ni siasa rumo to jomoko ng'iyo mbele. To MCA moko nyachalo nade? Nitie MCA moro kae ma Gatongora nyinge John Njogu Gilange koko ne nochako bang'e MCA ne kono governor ne omi ng'ata manochopo kacha 1,200 ne ng'ata manochopo do mano kata nitie jok mathoth ahinya madoyudo omenda 1,000 sani oganda moko koyudo to en gimoro ma nyalo konyo. Onyalo konyi maber. Molo chiwo wacho ni tiegri koda ma sani yuko jamna mani yuko ka. Koro MCA na dani mondo yuk ne ji jamna. En jamna mar 1,000 to chale jogo mane governor nokorwako gik machalo kamano. Mano gik mane nitie kar ka ma bende koro wacho ni nowuok gi joge ma jok ma intiere godo gidhi e kanisa moro mano koro kama ne gichiwo check ne jogo jo MCA ge bende onego mi governor tich mayot mano mar tiyo ka en bazari nuku sene no chako kelo mana siasa were uru kode okweru gi weche mag bazari mondo chiw bazari ne uchiw nikech siasa nikech pesa ni bende ok en pesa Wamatangi en pesa mar county to ka en pesa mar county no menda mano bende mawuok kata ikito boshamo nego bende dhie counties tipo geni ere koro ka gitiyo kode apis governor ya apise mamoko. Cleophas adwa ni wadhi mana mapiyo wadhi nyaka it gazet mar 14 kaachiel kod mano mar 15 mar gazet ni mar The Standard mana mapiyo ka watieko gazet mar The Standard okinyi makawuono nyaka sani koro jatend piny Kenya William Ruto noloso odiochieng' manyoro kowacho ni en onge ng'ata mabiro kase mar mondo mi okwang' ng'uono ka bende wacho ni kata achudhego kaachiel kod jogo masiro gi lwedo ok nyal ng'ise nowuogo ko elela okwa ji ng'uono ka bende wacho ni podi obiro mana tiyo kod achudhe e yore adek ma bende nowacho ka mokwongo en tero gi jela giwuoge pachoka kata otergi e polo. Wacho ni jogo momako mafuanda sekta mar sukari e pachoka nyaka koro ne mana kako nyalo tiekre kod gi ma onge wanyalo wacho ni maonge kata buok moramora kata kamano osewacho ni en ok obi kwa ng'uono. Akia ni jogo makoro dwano kwa ng'uono biro timo nang'o. Jatend piny oseloso weche mag sukari bende wang'e ni siasa mar sukari en siasa magore higa ka higa e kinde ma ji dhi e yiero ka bende wacho kacha ni gino mar sukari ema jatelo kowuok okelela to wacho na biro chiero sekta mar sukari ne wanene yiero mokalo
wanene nyaka ka iwacho kae ni e higa mar 2014 mane en jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta bende ne ochiwo omenda ne kambi sukari ma Mumias. Magi gin mana siasa magore. Siasa koserumo to onge gimoro amora mitimo. Ani gimoro mantie wacho ni maneno ni matatu. Kama gintie kar kanyo no, kama gintiere wacho ni jogo ma neno ka gima jatend piny Kenya ok dwa kwa ng'uono. Gin bende koro kono gima ni weche go gin mana dek podi. Wacho ni kanyo wuok oko mar Kenya. Kata dhi e jela. Ka dhi e jela ge mokwongo cha okochopo kare, to in koro dhi e polo. Kaka ji dhi e polo kanye ma koro wakia. Polo piachni, koro dhi yawe ni jiteko si dhi yawe kanye. Koro so kata ka intiere kacha imbo mar piny Kenya. Kendo achiedh nade mag sukari en gimo mosebedo kacha. Kendo itino mar 14 kidonjo kacha 15 nitiere lit gi mit mar sukari. Nitie jogo ma koro oikore mondo mi ogole sukari kata niang' margi katere kambi mar rego niang' ma Chemelil. To bende koro giyudo ni otek kaluwore kod chenro mopogore opogore Joyce. Adwa ni waketenge gazet mar The Standard Cleophas. Kata kamana no machinglo morit gazet mar 16 mago kotudore kod gigo mabende timore Gabon. Mane machinglo mabende gazet mar The Standard wacho no onyiswa kawuono. Mano Ali Mbongo. Mabende koro tiere kar kacha chakirange nitiere jal makoro bende okawo telo. Jal mokawo telo no Bryce mabende koro nitiere kar kanyo. Wacho ni en ng'ama ne rito wuon mare. En wuon Ali Bongo bende mano Omar Bongo. Omar Bongo bende obedo jatend piny no mano ma Gabon. Kuom chakruok mare ka koro giyudo uhuru margi. Nyaka koro higa mar 2009 kane otho. Kara kane owito ngimane. Kendo wuode Ali Bongo koro nodonjo. Oseyiere mata machielo manodhi yudo. E wiye kati. Wiyo ne gin gi tama achiel madhi higni 7. Tama achiel higni 7. Mama achiel bende koro wacho ni rono yiere. Koro koyiere kacha kolanda ni en ma koro en oyombe yiero. To jolweny koro chopo. Ino koro kako make ka. Omake te. Odie. Maka kodie ni. Wijo video moro tiere mano record. Wijo kajo ni wait. I'm not supposed to break my father's record. Wuon mare no bedo kacha kuom thuolo marom nade. Kata kamano en ywak mantie wacho ni make noise. Okono ji mondo make noise. Mondo friends ge ma wuok international community. Friends ge wakiano tingo Kenya. Warita ne wijo kacha jatend piny Kenya William Ruto bo wuoye wiye. Wacho osiko ka kodhi weche mag pinje maoko. Sudan ka nitiere kod koko no wacho wach moro. Niger bende nogolo kochung' kod joka wacho ni en solidarity en gimoro machalo nade en gimoro mabiro rito mano mondo mi wane kata kamano machinglo ntiere kacha oywak. Adwa ni wadhi gazet mar Daily Nation mana mapiyo piyo Cleophas. Anno ka wendo sechopo studio ka okinyi makawuono. Gazet ok wanyal lidho tenya kora Mogejwang weche mathoth pod nitiere gazet ni mar The Standard okinyi makawuono. Gazet mar The Standard bende diching makawuono nitiere kod it gazet ma iye mano mondik kanyo ni real estate. Inyalo nyiewo gazet mar mondo mi bed piny isom weche mag tuke bende nitiere it gazet mano mogika toke kone. Adwa ni wamula ne gazet mar Daily Nation mapiyo piyo Cleophas. Wach mabende wasing'isi nyakora Mogejwang wach ma gazet mar Daily Nation omiyo pek okinyi makawuono bende pod otudore kod weche mag twak mabende biro bedo ka dhi nyime e kind kweth mar Azimio la Umoja kaachiel kod mano mar Kenya Kwanza. Kata kamano adwa ni wang'e ane wach mantiere it gazet mar ariyo mano mar gazet ni mar Daily Nation okinyi makawuono Cleophas. Ka bende nyaka sani iwacho kae ni jatend First Choice Recruitment Consultancy Agency mano Judy Jepchirchir odiochieng' manyoro ne ochopo e nyim Senate. Kata kamano ne ogwethe oko kalure ni notamre kwa ng'uono kalure kod neno mopogore opogore ma bende noket kacha. En korka kore nowacho ni jogo mane ochwalo kata momako ne bura ponono jogo manitiere Senate keche dok ne jogo tok dwa winjo korka kore. Magi weche mabende nitiere it gazeta mar ariyo kae. Ka bende iwacho ni agency mano mar Judy Chepchirchir mabende ne waneno ikinde mokalo chien kiwacho ni en untouchable onge ng'ata manyalo make. Ka bende iwacho ni agency mare kata kambi mabende oloso makonyo rawere dhi tije e pinje maoko ne gimayo rawere makamago omenda mathoth. Ka bende ne gimiyo gi singo mabandia mar mondo mi gidhi giti e pinyno mar Qatar. Kata kamano rawere mago emodhi mako ne bura to kata kamano pok waneno okang' moro amora mokawne ma japiny mane oma pesa nyalo wachacha na adiera wabiro yudo ratiro marwa.
Aya, mawe ne weche moko mabende koro mako jok moge Trans Nzoia Uasin Gishu Elgeyo Marakwet. Owacho kanyo ni en achaya mano chiwo ne od bura. Kendo Joyce waseneno kacha kinde mokalo. Kiketo gimoro amora ewi jogi jo od bura. Magi neno ni ok adier to bende ok dinyisgi ni gini en adier. Nyaka gikaw ni chik. Waseneno mano ok en kata mokwongo. Makoro en ng'ama wuok oko. Makoro nenre kanyo nochiwo kata onyiso achaya ne od bura kendo koro ogole oko. Kamachielo nitie ja od bura moro ma rik yud kata kum madhi dweche 6 mano oko mar od bura, mano mar Senate, mano kaluwore kod weche mano chwalo e od bura. Koro od bura koluongi mondo idhi yadhi wach gigi midhi wacho, wach mar achaya kata nyiso achaya ok en gimoro makare kata chiwo gik moko mionge kod neno moromo. Chirchir ka jogo mane golo neno gido chieng' manyoro ne gin sigana mathoth kendo kata nyoro jofwambo ne nitiere oko kacha kendo kama ne gintiere ne wan gi paro mago mopogore opogore mane donjo kar kacha. Jafwambo marwa ma bende kambiwa mar All Media Services kae mano Ben Kirui bende nitiere oko kane gin kacha achiel kachiel ne gichiwo siganda gi kendo gima ne giwacho kacha achiel kuomgi mana kwarango kanyo e mbui ma bende ne gintie. Ng'at achiel kuomgi ne wacho niya an nauso mano ng'ama Kevin Kipngetich embo wacho ni nitiere kar kacha kendo en gima owacho ni ne wauso dhok mondo mi wachul for our first choice. First choice mar ginen wuok mondo gidhi garangane tich e pinje maoko noko chopo kare. Machielo bende ne nitiere ka miwacho ni nauso nyaka pikipiki mara apiko mara mago omenda molal omenda molal kendo wacho ka ni bende nitiere kacha gik mopogore opogore omenda go de tiyogo mondo mi anyuola mare bende oyude resruok gi kony mopogore opogore. Kata kamano wacho ni mano ok ochopo e yo makare. Owacho ni ne giuso lowo mano ka girango e weche mag manyo omenda lowo kendo giwacho ni mano lowo en achiel kuom gigo magiting'o gi pek maduong' ahinya. Wacho ni en one of the valuable property ma bende gintiere godo kaka anyuola gi kendo mano bende koro dhi molal mana kama gintiere kar kacha. Tiende nang'o e kinde ma ineno gi sani. Adwa ni watie kod wach mantiere it gazet mar Abich Cleophas. Wang'e ni jatend migawo mar arita e pacho kae Kithure Kindiki osebedo katemo matek mar mondo mi ogol cartels ma bende nitiere e migawono mar immigration e pacho kae. Chieng' tich abich juma mokalo obila mag Okwach Kich ne omako achije 4 ma bende itudo kod mibadhi madhi mbele ka immigration department mano ma pacho kae. Mano ting'o Josephat Kamadi Manyonyi wantiere kanyo kod Howard Simbagi alias ma bende iluongo ni Baton wantiere kanyo kod Hamed Ibrahim Sheikh kachiel kod Hassan Mohamed Hosman. Mago duto ma bende nomaki ka bende wacho ni simbegi mag ong'we yamo nokethi. Ka bende wang'eyo ni nyaka sani nitiere joma thoth mosebedo ka temo mar mondo mi giyud passports magi. Kata kamano chenro no ok osebedo e yo makare. Wang'e ni jatend migawo mar arita Kithure Kindiki nyaka sani koro wacho ni jogo matiyo e migawo mar immigration e pacho kae biro bedo ka tiyo otieno gi odiochieng'. Ka nyaka sani gibiro temo matek mar mondo mi passports 5,000 olosi pile ka pile e kinde ma bende nitiere backlog kata passports maderom 58,000 mapok olosi to jo Kenya osebedo ka rito kuom thuolo malach. En okang' makare ahinya ka koro Kithure Kindiki okawo okang' makare mar wanyalocho mar kedo matek kod jogo ma omako mafuanda mano immigration office ma pacho kae mar mondo mi jomoko kik yud passport. Wang'e ni nitiere jomoko ma pono noko timo applications margi moko dhi piyo moko to budho nang'o. Omiyo en okang' makare ahinya mar rieyo immigration office e pacho ka mar mondo mi jopiny kik yud pek moro amora e kinde ma bende gidhi manyo passport magi. Cleophas kwatieko wach ni mogik karka mana wach na mogik en weche mag immigration ka gik magiwacho mag loso passport gi. Giwacho ni gin backlog maromo 58,000 gida loso passport 5,000 pile ka pile. Giwacho ni gindiko ji manyien e tich mondo mi okony gi clear tich machalo kama. Bende nitie kama giselande tijegi jok mage mose kwayo tich moseoro kwayo mondo mi omigi tijegi nikech kirango kanyo passport maromo 58,000 ka igolo 5,000 pile ka pile nyalo kawo sirkal kata bad migawo mochung' ne immigration kata mag wuoth madhi e pinje maoko kata loso obok mag wuoth gi ndalo maromo 12 kama gintie 12 kanyo nikech en 11.6 auchiel tadong koro osekalo odiochieng' achiel e romede kacho bede ndalo 12 Joyce kinde ma gintie 12 ka tiende nang'o kiwacho ka ni
jok ma indikogi gida tiyo tich e thuolo mag ndalo 12 Kosidikogi nade? kosi ndikogi e yo machalani ma bende iwacho ni iloke crime scene kosi chak iduogo kacha mondo imed yore moko mag ndiko jok moko e tich ma bende dhi bedo kacha. Tok mano ichulo gi pod osara tich to ber ka ng'ato yudo to koro ka inyalo kawgi maketgi e bede migepe mamoko nyalo bedo gimoro makare. Joyce Gini dhi kawo matin ne jumbe 2 mano kaluwore kod kwan ma koro iwacho ni ka gidwa golo 5,000 to jok ma koro gindiko kar ka nikech ero ndike ka e gazet ite mar 5 the department has increased staff to help clear backlog. Mano ma koro gigolo kacha passport maromo 5,000 pile ka pile. Mano nyiso ni kata sirkal tiyo mana ndalo 5 donge ndalo 5 koro mano wachni kuchakore wuok tich nyaka tich 5 jumbe 2 godiochienge adi 2 mane wiye kacha jumbe 2 gi orakni oselande kanye jok mage madhi yude kos jok mantie bede migepe mamoko emedhi kawo mondo bi da wahero mondo nyakora moge jok mane Ramogi TV okinyi ma kawuono ore kwayo mondo mi odhi okonye jogi tieko weche mag passport backlog makoro ntiere kar kama romo 58,000 ni jumbe 2 yudo pesa ni kacha tiwuogi mondo mi masin ochak loso koro manyien ka en bende timo gik moko mantiere kar kacha. En geno mara ni kata ka nose declare ni Nyayo House en crime scene ok en crime scene ma koro ntiere kar kacha to weche mag mibadhi e yor ndiko ji e tich bende dhi nene. Erokamano ahinya Cleophas Oluoch. Waselidho ne nyakwa Ramogi Ajwang' gazet Daily Nation kachiel kod mano mar The Standard weche to podi thoth e gazet. Walidho ni mana matin inyalo dhi nyiewo gazet momori okinyi ma kawuono ibed piny isom e yo makare. Gikanye mochopo gode giko mar nonro mar gazet okinyi ma kawuono wakawo mana yweyo madundo tok yweyo adonjo kod twaka ikruok ne kodh El Nino kaka japiny onego bed ni ikori e yo machalo nade mar mondo mi koth kobiro ponono kik njawi e yo mora mora. Aduogo kod twak imedo mana kete e Ramogi TV.